Jatend piny William Ruto kod jatend migao mar Arita Kipchumba Murkomen odok obila ma pacho ka ma osebed ka iseyo ewi tiyo gi teko mathoth kuom jopiny. Ka giwuoyo kar jot mar jatend piny, gikoni piny owacho oikore mar siro obila kendo chiwo lwasi mowinjore mar tich. Armstrong Osutwa nigi ler ewi wachni. E kinde ma obila medo yudo siem ka ichudogi kod tiyo gi teko mathoth kuom jopiny, jodito e sirikal to ni kod paro mopogore. Jotelo mopogore opogore sani koro dok ne obila keto gisiro gi lwedo ariyo tije ma gisebedo ka gitimo e pacho ka mangima. Jatend migao mar Arita Kipchumba Murkomen ne otelo ne kweth mane ogolo poch ne obila ka owacho ni kata obedo ni lwasi mar siasa pacho ka osebedo matek, obila go osebedo gi luor ne jopiny kaachiel kod josiasa, kendo ni tich makama oseketogi e thuolo manyime kaka obila maber mogik e kind pinje Afrika. Kenya is the country that has the most difficult political environment to operate as a police officer. Political and constitutional. On one hand, the police are extremely constricted on what they can do and not do when it comes to managing public and making sure there is law and order. On the other hand, you have a population and particularly political leadership that is very belligerent in terms of supporting the work of the National Police Service and the police officers. Despite the difficult challenges, economic situation, facilities that they are the most patriotic lot in providing law and order in our country. Murkomen bende ne osiemo wang' rawere mag Gen Z machano dhi e ndara ka wacho ni gionge gi ratiro ewi weche mag iwago. Owacho kata kamano ni migaono oikore mar romo gi jogo mane owito nywandgi e lwet obila. If you hear the people who are speaking now about we want to come to the streets, we want to do mandamano and so forth, Your Excellency, you wonder what is the exact reason. You look at the reasons that have been provided. There have been situations where, unfortunately, in the course of this providing law and order, one or two unfortunate incidents have happened, and the law has been able to take its course. Jatend migaono ne ogolo siem ne kweth maketo sirikal tesre ka okonogi ni giwe tiyo marach gi rawere kelo tulo pacho ka kendo ni obila biro rado kodgi gi teko poni gidhi e ndara. We have received a notice from some of the political actors who, Your Excellency, not just few months ago, they were standing where I'm standing. But Your Excellency are sitting now planning, buying machetes and rungus, trying to distribute to young people to cause violence in town. And they want us to sit here, fold our hands, and say that that is an Article 37 of our Constitution. Your Excellency, the National Police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals. Kata kamano wacho ni sirikal ni thuolo mar twak gi jogo duto moseyudo midhiero kalore kod ng'anyo mosebedo pacho ka. Jatend piny William Ruto e kinde no bende ne odok ne obila ka wacho ni omor gi tije ma obila osebedo ka timo pacho ka kendo ni gibiro bero lwasi mag tich kod chudo mag obila. Oyango ni giketo tenge atamalo 20 mag ute ma nengo gi oyweyo ne obila. I will continue to make sure that every security officer, every person who puts their lives on the line for our nation, we are making steady progress in improving the terms of service of our policemen and women. We are going to dedicate at least 20% of those housing programs to our policemen and women. Jatapinyo yango ni bedo obila mapacho ka e piny Haiti mar keto kwe en ranyisi ni obila mapacho ka ni kod luor kendo ni piny Kenya oikore mar rito obila kod familia margi. What our policemen and women have done in Haiti, for example. Kenya was chosen amongst many nations because we have a professional police service. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Esechegi mar owere ma pacho ka ikore mar bago ng'anyo di chieng' ma kinyo gai mar duond bura mar